neno ni konyruok gi maginyalo yudo machiegni en koa kuom governors, operations mag governors. Kendo inyalo yudo ni ji mangi ojusi mang'eny nodhi mondiki county governments mondo gikony wagero thuchewa. To ka koro pesa mawinjo gitigo ka mondo gigergo thuchewa ok bi e yo makare, iyudo ni jok mondikigo jomoko ose tho mana nikech stress. Ka in gi family to pok ochuli dweche 4 to nyithindo be ng'ika madwa dhi skul dwa dhi, mama mabe idak gi ot to gweri okinyi godhiambo ma kaki lokri onge. Jomoko wacho ni kare tho yot molo bedo gi ngima, jomoko be stress emanego. Contractors mang'eny moko se dhie depression, gige gi osepe pesa mane giole bank nikech pesa ma remittance mar funds ma national government ok gik ni county government. Ma osekelo midhiero mang'eny ahinya kuonde ma wae kaka counties wa. Remittance mar pesa ma national government owinjo bed prompt, owinjo bed ni ka pesa ni owuok timiyo governors mondo gin be ginyalo plan kaka ginyalo tiyo gomenda ni. Kata budget process mowacho no nyalo mana timore king'eyo ni kiny nitiere pesa mwadhi tiyogo e this budgeting process, gik matime budget gi. To kopo ni timo budget to pesa no onge, budget is just a projection gi gima owinjo bed ni dhi timo mbele kanyo. To kionge gi ways and means minyalo timo go, minyalo implement go budget ni, to onge gima konyo wago. Waneno ni sirkal ok tim maber. Owinjo obed ni wafomo gimoro ni a broad based committee ma wane gi the National Treasury, wane gi COG chair, that is chair of Mar governors. Then wachako wabedo gi National Assembly, to wachako wabedo gi Senate, maybe gi budget committee, mondo jogi ofom gimoro ma broad base mang'iyo flow and implementation mag remittance of revenue madhi piny mar gik ne jopiny. To ka koro caucuses machalo kama manyalo ng'iyo implementation waonge go e sirkal, to kama wan go to bede ok ng'i the flow and remittance mag revenue, tiende ni county governments pod biro thagore. To gini nokel mondo konywa. Waneno ni gini kelonwa midhiero mang'eny e counties, omiyo counties moko ji osewacho ni ok ginyal kata tiye nikech ka koro ni tiyo kama imiye pesa dwe ka dwe, tidhi kama koro idwa miye pesa bang' dweche 4, sama ichame to gope mane ikawo ka osedhi te, idong' nono, idong' buga kaka gweno modong' buga. Omiyo wawacho ni nyaka wang'i kaka pesa ni itero e counties. Nono to jowa biro tho, wabiro dok e chan mane wantiere chon cha. Lakini awacho ni the last 10 years or so okanyal wacho ni onge gima osetimore e gwengewa. Tinde kata kidhi dala sani, an nadhi Homa Bay, wan gi beaches kocha, inyalo ninda kaka idwaro. Kamoro amora midwa dhi inyalo dhi. Wedhi Mombasa kaka in samoro samoro kero Mombasa. To jomoko mohero dhi Mombasa, koro lokuru pachu uchom koro kaka Homa Bay nitie beaches ma inyalo donjo iland gi ndege kanyo, mi idage kanyo, in metie beach, inene maber, to be kidwa